to ng'amo yier matiyo jurisdiction ne ng'ama nyalo dwaro nege to joge mano gone kura tiyodo ka ene muketo goons kata odhi kodgi kocha ka opponent ne otemo wuoyo to opponent ne no igoyo ka an ng'eni nyicha bedo gi very ugly incident about jumbe moko 3-4 mokalo adek awach ka wan e mpira kwa dhi e stadium e team mamara ma support jasiasa ma county odonjo to kodonjo en gi goons police be en go ka ji otieko goons ochako bayo kidi police obayo tear gas gacha wuok kane gi risasi 4 even lweny mane nitiere nikech police osetibnade sabe por gine wambe kipenji wi kono police go kar jasiasa bote ni asani police an ge ango an go de mfuko por ka police moningo be niketo security omiyo gir murko men no nyaka ochakre gi police wuon ng'ato ka ng'ato mi thuolo mar dhi timo bura nikech be chik boyie ne ka dwaro timo bura kata nyakach ka en in a public meeting ta notify police abunjga ang'na bed gi chiro nyakach kanyo adhi wuoyo gi ji kama notify yomi bedo notified mondo gibi gikel peace ok ni mondo gibi girita mondo kik koko wuogi to kada dhi bedo gi bura e dalani miluonga tiwacho ni nyamita bilima kati luonga nyuondi moko matis mondo bi obudh koda kanyo koro police ok onego yie ne ng'ato biro interfere e dala ng'ato koro police monego ochak godo kich ka police otimo the right thing to onge jasiasa mabro bedo gi goons to ka police osechako kawo sides to koro ng'eni nikech siasa to onge ng'ama wene ng'ama chielo ka walero kodi ok abiweni koro kikawo police amba bokawo jopiny amba bo manyalo alternative to kanya makoro tulo chako bede wach mar luoro mar siasa gi tulo ni bende nitiere nyaka malo kae e national government omiyo iwinjo ka sirikal